Kamano, janon buge sirikal Nancy Gadhungu ochung' kar tiende ni sirikal ne orocho chike mag chiwo rak e kinde kete timo okumba mar thieth mar SHA e nengo mar siling bilion 104. Mande timore e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto to pod otuo dhoge ni onge omenda madhi lal e chenro no. To kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Gadhungu onyiso od bura mondo okaw okang' mager ne joma ne otiyo ataro mar chik e kinde keto okumba mar SHA e tim. Apaka mar okumba mar thieth mar SHA dhi nyime kod luwo sirikal mar Kenya Kwanza tok Odita Jener Nancy Gadhungu wacho gi duol motegno ni sirikal ne oketho chike mag nyiewo kod chiwo orak e kinde keto e tim okumba mar SHA e nengo mar bilion 104. I've pronounced myself very well on this particular report that based on the matters that I have now we are discussing under SHA, these matters were not effective, were not lawful in accordance to the conclusions under Article 2296. Gadhungu mane loso e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka counties tiyo kod omenda mag jopiny SIPAC odok ne report mare mane oyiengo piny odiochieng' manyoro ka olero ne onge adiera e wi chenro mar chiwo orak ne kambi madhi tayo tije SHA. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto to pod oumo yie piny ni onge pesa moro amora ma jo Kenya dhi lalo e okumba mar thieth mar SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti makaratasi na nini mara ngapi. Ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Haiwezekani. Gadhungu onyiso komitino ma otelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ni bang' chiwo report mare ne od bura, ting' koro odong' ne jo od bura mar kawo okang' mager ne joma ne odhi ataro mar chik. The same constitution requires that Parliament or the County Assembly debate and consider the report of the Auditor General and take appropriate action. Kajwang' kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna osingo ni od bura dhi kolo report no kendo kawo okang' mager kata kochuno chungo okumba mar thieth mar SHA. So that needs to be the paradigm shift. Our job is to inject, not to carry out the other diagnoses and postmortems that we have been doing in the past. Madam Gadhungu, now you are the person standing on guard for the resources of this country, and we want to encourage you that we who are believers in transparency and proper utilization of the funds of this country, we are going to stand with you. No, let nobody threaten you with whatever it is we can hear people saying in the corridors there. Kenyans are behind you. They are fully behind you, and we as representatives of the people are also fully behind you. Senators ojiwo Odita Jener mondo dhi nyime kod menyo migepe mag sirikal matiyo ataro mar chik kaachiel kod kwalo pesa mag jopiny. Bang' lwaro mirutu odiochieng' manyoro e wi okumba mar thieth mar SHA, Odita Jener Nancy Gadhungu koro onyiso od bura ni en ting' margi mar goyo kogno report mare kendo kawo okang' mager ne jogo duto ma report mare ne omenyo kuom dhi ataro kod chike mag chiwo orak. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Odong'ane gi weche mag thieth.